Kar chung'o od bura ma Uriri ochako tiyo kod lony manyasani e chenro mar oro kwayo mar omenda mar somo kata basari. Jaod bura ma Uriri Mark Nyamita ne owacho ni lony manyasani ni dhi neno ni jopuonjre obedo kod yot e oro kwayo margi mar omenda ma basari. Nyamita wacho ni gidwaro ni jopuonjre moro amora mowuok e sub county ma Uriri obed kod thuolo mar oro kwayo mare kata ko onge county ma Migori e kinde ma oro kwayo. Jaod bura ni ma Uriri nowacho ni tiyo kod lony manyasani bende dhi kelo yot ng'eyo thego jopuonjre ng'eyo ka gido basari to gido pesa di ma piyo piyo. Ne wacho ni jogo monge kod lony ma tiyo kod lony manyasani biro chopo e apise mag piny owacho mopogore opogore kama gibiro yude kony. When getting all chiefs new to civil local tiyo matek starting to stress Jodong serikal akan mfunde manyiso ni kata kampo ni kiko gikmoko biye online adhi konyowa mondo wakel ler ne jonyuol ni kopo ni wawacho ni wan gi pesa marom kama mitere basari to janyuol nyalo ng'eyo ni dhi ng'ini to ji adi moyude giyudo pesa di to pesa no dhi kanye. Biro konyowa makata ka nyathini sama oyudo basari tiyudo message e simbi, ka pesa odonjo e skul tiyudo message e simbi nyaka gi check number, koro konyi gi wach reconciliation. Biro miyo muda ma waloso go mo process go basari obed mapiyo piyo makoro mbele kanyo kata kwa yao kata in Mombasa kata oyudo kane dhi America sechego kata kane in Nairobi tinyalo apply okochuno ni nyaka iduogi die gweng' ka. Jok mok nyalo access online be wabiro keto e ward offices, abiro keto laptop ka laptop e office chief gi our ICT centers. Koro kopo ni ionge gi simu kata ionge kama internet nitie tinyalo dhi kata ofisa inyalo biro ma ijas kanyo.